Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskadha pagaboro tok sachiel mano mar okinyi machiegni twak mar okinyi makawuone chenro mano mar piny chienti chang'wen juma ka juma wajatimo chala mano mar piny Kenya weche mopogore opogore mosebedo katimore e aluora magwa kanyakla kod gwenge magwa okinyi makawuono ang'eni nitiere weche mathoth mosebedo katimore ahinya gwenge magwa makaluo kanyakla kod piny Kenya mangima. Odiochieng' makawuone sekta mano mar somo penj mano mar nyithindo manotimo grade 9 yocho di penj mar KJSEA biro bedo kawuok ayanga odiochieng' makawuono e kinde mabende jopuonjre hikre ne senior school chakre Januar mano mar higa mabiro katika mano mar higa manyien kata kamano Nyakorongo jongo odiochieng' makiny bende chieng' tarik 12 manyiso ni wantiere koda nyasi mano mar Jamhuri Day nyasi mabende ibiro bed ka ibago buore Nairobi ka e paw tuke mano manyayo mantiere buore Nairobi parni en nyasi mabende piny Kenya wabiro bedo kwa hingo higni 62 nyaka ne wayud loch e lwet wagunda okinyi makawuono ang'eni seneno posters mopogore opogore mabende nwaseke mbui magwa mago oganda antiere gi yawuot luo 2 kanyakla kod nyaluo 1 mabende odoro godo mbaka kaka piny Kenya osebedo karingo yiena mar minarwak Recho Ogutu okang' mokwongo mobiro e twak marwa e chenro mar piny Recho Ogutu en janon siasa kendo jasiasa e pachoka Recho harokin machiegni ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya Sharon. Aninga Recho Ogutu, anyasakwa ta atedo kabondo kasipul Homa Bay County. Yes. Erokamano ahinya kendo machiegni. Erokamano. Kopogore gi Recho Nyakorongo jwanga bende wantiere ka gi David Matinde jalony weche mag dongruok Matinde bende tindo olalonwa ahinya neno siepro piny pod en osiepro piny kata bende ni olalo machiegni. Erokamano Sharon. Amoso nyikwa Ramogi duto ni oyawre uru to kiyiena mondo or kuyona makende ne lal mar jafwambo mayienga Festus mabende en nera kenda goyo mos ne jokane duto mawasi kuom wito wuoyi machalo Festus. Erokamano ahinya. Kopogore gi David Matinde Nyakorongo jwang bende wantiere gi Daniel Juma director mano mar Global Peace Foundation Juma machiegni. Oyawre Sharon oyawre jowinjo abende kaki winjo iluonga ni Daniel Juma Mondi awuok e Global Peace Foundation da jago Kenya ma Ukwala abende kawo thuolo makende mar timo mos makende ni jo awasi kod jofwambo duto kuom lalo mosenindo Festus Amimo. Erokamano ahinya Nyakorongo jonga ng'eni mathoth osebedo katimore e paw siasa paw weche mopogore opogore uchumi e kin mamoko aparo ni Recho achaka ne kodi juma dhi karumo ka in jatij sirikal ang'eni ma en odiochieng' mogik mabendi tiyo nyaka chieng' wuok tich Nyakorongo jwang kata kamano Recho kawuono ka en chieng' tich ang'wen juma kanochako chieng' Jumapil maber gi marach ne juma nen mana. Erokamano ahinya Sharon. Juma kanochakore nitiere gik manyalo bedo maber gi gik manyalo bedo marach. Gima na berna ahinya e juma kaka ang'a mohero weche mag somo gima na berna ahinya kaka neno kaka jo grade 9 dwa dhi e grade 10 mana paro ni morna kendo an gi rito gi hamu mondo ane kaka gi progress ka gidhi nyime. Gima na rach ne juma ni en wach malich ahinya kapod utewa mag fwambo kata miechwa kuonde mwadake pod wayudo gik machalo kaka rocho rotich dhano. Koro mano pod awinjo ka rach ne chunya ahinya. Rach ne chunya nikech ang'eni en ripode mopogore opogore mabende osebede ka igolo odiochieng' manyoro ne en Human Rights Day odiochieng' iwacho ni ratich oganda e pacho ka kanyakla kod piny mangima. Akeni Matinde juma obed machal nade? Juma odhi maber gi weche matek ma piny ru godo kendo kaka wang'eyo ka waingo be ndalo mag weche mag rocho ratiro kaka especially mag gender based violence e miechwa e utewa to gi e piny mangima nikech waneno ka report mosewuok gin gik mamoro piny sana kwaneno wakeini joma wakeini ma ngimagi oselal e yo ma ok owinjore mano ok en gima ber kendo statistic ok nyis ni wachomo kama ber ahinya maber jumani Nyasaye oyawonwa piny kendo Kenya dhi sherekea birthday mano higni mang'eny ma jok mane nitie ndalo uru higni 62 mokalo onego kaw thuolo ni omiwa hadithi gi historia kuma Kenya ae mondo wang'e kuma Kenya dhi
Erokamano ahinya. Daniel. Maber waneno ka Ker William Ruto bang' ndalo mang'eny, at least nyoro dhi aneno koromo kod Ker mar America Donald Trump, aneno ka gibed gi sign weche mag health. Aparo ni meno ng'en America osebet osiep Kenya kuom ndalo mang'eny. Koro nyocha aneno ka Ker Donald Trump nyocha odonje telo, to nyocha sirikal mar William Ruto nyocha gionge gosiep machiegni gi Donald Trump. To meno nyocha ok ane kaber, niwach America osebet, kineno ka ndalo mokalo cha, America osebet osiep Kenya, makata na Ker mokalo miluongo ni Joe Biden nene oketo Ker ma Kenya machiegni sana. Koro nyocha ka Ker ma Kenya kod Ker ma America ok winjre maber, nyocha aneno ok ber. Koro aneno ka meno koro gik relationship biro maber. To maricho to bende nitie mang'eny, weche mag human rights kaka iwinjo kowachno, ni polise nyaka nene 2025 ji mokalo 97 osenegi yo ma ok en yo ma sheria. Koro aparo ni meno ok ber, obila nyaka ng'e ni teko ma gitiyogo kata bunde momigi ni gitiyogo gin bunde momigi gi jopiny. To onego bed ni gitiyo gi teko ma jopiny omiyogi mar nego ji. Onego bed ni ka ng'ato timo makosa timake titere i court. Koro doho emonego bed ni chiwo hukumu ni nitimo makosa koro idhi tho. To ok onego bed ni obila kawo teko e lwete ni onego ji. Aparo ni meno ok ber. To kendo mok ber kendo kaka iwinjo nyocha walalo Festus Amimo, meno kuyo mar jofwambo. Aparo ni jofwambo mang'eny ywak niwach gilalo achiel kuomgi. Mana kamano, mago gin moko kuom weche nyakwarongo jong ma bende obiro bedo kwano na ahinya ripode mopogore opogore ma bende riwruoge ma osebedo ka kedo ne ratich oganda osebedo ka golo deche manyoro. Naneno kanyo ka IMLU nochiwo report ji 97 wachore kanyo ni nonege e yo ma ahoyaye. Extrajudicial killings mano nonro ma bende negitimo kaluwore koda thoe ma bende noneno ka 18 mamoko bende notho e lwet obila. Kopogore gi manyakwarongo jwang', aparo ni wachaka nagi wach ma bende Daily Nation nomenyo e ite ma mokwongo diche makawuono kaluwore kod oganda ma pacho ka nyakwarongo jwang' ma bende osebedo ka odak e piny Amerika. Manyaka sani piny Amerika dhi bedo ka deport gi, idhi bedi ka igologi e piny Amerika kendo iorogi e thuche magegi. E pacho ka gin oganda 15 ma bende osebedo ka ketho chike mago man piny Amerika. Nitiere report ma bende notimnwa ma kinyalo mana ketnwa, report ma bende jafwambo marwa notimonwa kaluwore koda deportation mano mar oganda 15 mawuok e pacho ka ma bende koro ibiro bed ka iriembo. Kinyalo mana ketna sigana ma kamano, Lindsay kinyalo mana ketnwa sigana story ma bende notim kaluwore koda jo Kenya e piny mano mar Amerika. Kosocha gi Daily Nation maneno koketo kanyo. Samoro mana kinyalo ketna thor wach mokwongo e Daily Nation ondika nyo nyinge mago oganda ma pacho ka manyaka sani koro ibiro bed ka ikelo e pacho ka. Iwacho ni worst of the worst. Rachel. Erokamano ahinya Sharon. Ma ne en wach malit ahinya kendo momako chuny jo Kenya mang'eny. To kendo sama wach malich ahinya owuok kama, mano bende kwapuonjore ne jogo manosodhi abroad kata jogo ma pod pango dhi, magi onego bed ni kelo puonjruok ahinya e pinywa ka. Kwang'iye matut ibo yudo ka jogi mondo no bed ni Trump ogolo gi kocha ka giduogo koni nitiere offenses mana gitimo. Koro an abro mana encourage jo Kenya ni kwa dhi oko mar pinje ma okogo, akwaya ni mondo jo Kenya mantiere kuno olu chike mantiere kuonde e pinjego. Nikech kokiluwo chike magi gik ma samoro bro dwaro ni timore. And mar ariyo kendo abro kwa jo Kenya man kuno ni kik gikel troubles, gik ma dikel ni kelo hinyruok e kindgi kata winjruok e kindgi gi jopiny ma gintiere piny mawendo. Akwayo ni mondo gin be giwe. To kendo mar adek, gima chalo kama kendo bende magi nyalo timore ka samoro ni oponi idhi wuoth kocha, i travel gi gik ma ok gin legit. Koro magi bende akwa jo Kenya ni samora mora mwadhi e pinje maoko nyaka wa make sure ni gigawa gin legit. To ken gima ber ahinya
en gima lich kendo en gima lit nikech samoro nitiere janyuol ka, samoro nitiere jaod ng'ato ka, mana ni kocha, mana jogi man koni tegemea en. Koro ing'e ni samoro kibedo deported back kama ni iyudo ka samoro iyudo ka kata benefits minyalo miyi bende onge. Koro en gima lit ahinya. An abro mana encourage jo Kenya mane pinje maoko, ok obed mana US kende, but mane pinje maoko ni gilure gi chike ma pinje godo dwaro. Kendo ka gidhi e pinje go gibed joma nigi documents maler, ok documents mobedo forged. And mar ariyo gitemo wuok e weche moro amora manyalo kelo gwondruok e kindgi gi jopinyno. Nikech iwacho kata mana ni ma bende chiwo tipo maket kod mana nikech moko kuom gi nyaka Rungajwang bende waneno ka gino nagi ma bende koro oket kanyo ni worst criminal alliance. Mana ka nyalo yudo sigana makamano mar mondo mi wang'e ni e kinde ma bende itimo negi deportation ne gitimo ang'o, ne giketho chike mago mag pinje mago mag mano mar piny Amerika. Moko kuom gi iseyo koda kuo, riembo komer, roto ratich oganda e kind mamoko. Onya na sigana makama monde. Kuom thuolo malach, nyaka ne jatend piny ma Amerika Donald Trump donje telo, kwan mar joma oriembo e pinyno osemedore e okenge manyien ma sirikande oketo, ahinya joma giwacho ni onge otese makare mar bedo e pinyno. Kokalo e ote magichapo e mbui margi, piny Amerika oriembo jopinje ma opogore e pinyno, ka jo Kenya 12 moriembi ka itudo kod ketho ma opogore ka 3 mamoko to oriembi nikech gionge kod otese ma opuodhi. Magi e jo Kenya ma itudo kod ketho e pinyno mar Amerika kaachiel kod ketho mane gitimo. Bethuel Gathu mawuok Chochila mayudore California itudo kod ketho mar kuo. Daniel Kathi mawuok Conroe, Texas kitude kod ketho mar riembo e seche ma omer. Patrick Mwangi mawuok San Antonio mayudore Texas itudo gi ketho mar riembo ka omer. Alfredo Biero mawuok Colorado Springs mayudore Colorado mitudo gi ketho mar riembo komer bende kod rocho ratich oganda. Joma moko ma oriembe piny Amerika gin Isaac Githinji mawuok Apache Junction mayudore Arizona mane omaki ka otemo ringo apisas magarita. Moses Okoth ne en jadak ma Nashville, Tennessee, oyudi kod ketho mar tugo lweny ka bende noyude gi gir lweny. Clement Mulovi mane odak Houston mayudore Texas itudo kod ketho mar kuo. Mohamed Chekchekani ma odak San Pedro, California ni kod ketho mar ndhiyo nyathi kaachiel kod tude gi riwruok manyayo mibadhi. Mofat Murithi modak Seguin, Texas omaki bang' yude kod yedhe mamero ji. Bende Naserian Montet majadak ma Spanish Fork mayudore Utah ni kod ketho mar rocho chike doho kaachiel kod rocho ratich ji. Anthony Karia jadak ma Seattle, Washington ni kod ketho mar chiwo weche ma miriambo kod tuomo jawuothe apaya bang'e oringo. Francis Mungai jadak ma Burlington, Massachusetts ni kod ketho bang' juke kod mwandu mokwal. Report mar piny Amerika nyiso ni jo Kenya 1,282 modak kuno e tok chik iget riembo oko mar pinyno. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Nyakoronga jomo gin moko kuom ketho ma bende donjnegi godo. Mbui mar oganda duche manyoro kana yaw naneno ka seyo nitiere ka bende jomoko neno ni mago gin ketho ma samoro nyalo miyo ng'ato bed deported. Lakini matinde inene yo machal nade. Erokamano. Donald Trump kanodonje telo ling'any mar ariyo nikech nwasegeno osebet higni 4 mokwongo. Ne owacho gimoro ni America First. Ma adwa medo mana kama ne wadwa Juma wacho ni ne omor kane Trump tiyo sei kod kirwa Dr. William Ruto. To kik wawil ni America, Trump nowacho ni America emokwongo. Masama itiyo sei no wan wabiro chien. America interest e namba 1. Ma kaka jo Kenya nyaka wang'e ni to samu tiyo sei ni ang'o benefit mane mwadhi yudo. To en mar higni 5
igni abich gi ang'o ma Trump target. Wabed joma ong'eyo gima timore. Our interest ne Trump ongego. Emomiyo bang' ndalo adek bang' kiketo sei ka gin gi ker marwa to jogi obedo deported gi cases moko tiwacho ni ang'o ma gitimo maduong'. Ka giduogo Kenya kae nikech ok ang'eyo ni nosetwegi kocha koso kidwa bi yal gi ka mondo twegi ka gi chike ma Kenya nikech kocha be nitie chike. Nikech cases moko to nonego bed ni gin joma osetwe kata ni e doho. Mano namba achiel. Wang'eyo list no duong' ma jo Kenya masani oseiki mane list mage mano wach ni maricho zaidi. Nitiere jo Kenya 1,200 monego bed deported. Ka wang'iyo gigi samotimore, ker nonego oyud bede ni nigi clue kapok nyodhi US. To kuom jogi ang'o manyo wache gi President Trump mondo benefit Kenya nikech remittance ma jogi kelo back en pesa makonyo economy marwa. To sama oduogi kaka criminal giduogo tiyo tich mane? Wamedo namba mag jokuoge, wamedo namba mag jogo madhiro rotich joma miyo gi nyithindo, wamedo namba mag jok madhiri e medara komer. An kokora gine timore nikech wach mane policy ma Trump mowacho ni number 1 in America. Sei mano chiw mar health care. The interest in America. To kendo wang'i gi umiyo kete. Wang'eyo ni ka Trump nodonjo interest ne en kalibamba. To gima ncho timore 29 bang' yiero ma Tanzania nyicho miyo giloko pachgi giwacho ni wadog wamako osiep gi jo Kenya. Gimo timore Tanzania ni nitie chilo dho ni en kama ne wadwa kete beswa wadog gi Kenya. To wasign negi gini mondo wayuagigo. Kata ka nyineno sama nyigo signature go ker wanyo luongi to en nyoko luonge man macha was a carrot mane bedo dangle. The interest is bigger. Interest gini DRC to Kenya Rwanda. Kocha ma interest gini tie Rwanda kocha ma interest gini tie to Kenya being strategic giwacho ni ok nyal bypass Kenya. Kora ang'o mwadwa luongo go ker gi mondo jopiny onenie mano biro timo. Actually behind the scene their interest in Kenya. Kenya is going to be used as a conduit to serve their interest. Actually, jatend piny Kenya nochopo kanyo kaka janeno. Kaka janeno. Ki weche health gi. Wan kata bunge onge kamwanano representative magwa mag National Parliament. Onge kamwanano kagi discuss weche mag health mane Trump design gi the president. Senate onge kamo discuss. Jopiny onge kamo ng'eyo ni jogi osain gima gisain ang'o. Inyiso wa kosetimore kata katimore. Luor makende mano nego mi our president. Ka nyogi dhi America. Nyo waneno kako oketgi ka nyithi school to president of America our president he is our president, our pride. Oketgi ka nyithi school e class ti siebonegi ni in onyango okitimo kama dhi bet yien in okitimo kama ti sign ka macha nok luor monego mi wa president. Macha nyiso wa ni nitie kamoro ma America oketowa nikech gin super power. To okonego bed ni wabed to that level ka koro kuma nyogi ne gi interest osetamogi koro giduogo irwa. Onego wabed gi nyadhi gi sunga kaka jo Kenya ni mati wacho kama to mato kadhi timo. Emomiyo seche moko yie gi Ramaphosa of South Africa en owacho ni mato piny ok dhi timo mondo wabed e table warizon kaka dhano kaka oganda ma bende nigi ratichgi. Ero kama nainya Juma ni nene yo machal nade? Mokwongo weche ma Trump nyaka ng'eni Trump en ker ma opogore gi ker moko. En ker ma nyaka nodonj osiko ng'ama uwoya kaka wiye. Ano nyalo wacho cha gimoro ma wuok e wiye. To kineno kata kaka nyoro wuoyi weche mag jo Somalia manyoro kete travel ban. Nyo wacho ni jo Somalia odwa mondo odog thurgi kuma ne gi ai. To mego ng'en bende mego jo Afrika. Koro en wich quote sana kiwuoyi weche mag Trump miyo waparo kaka jo Afrika gi jo Kenya mondo wang'e nyaka nene ndalo colonization gi ndalo slave trade. Jo Afrika osebet gi chandruok, osebet kochawa kabisa. Iwinjo ga wasungu osebet kachawa, nende gibiro ka gimiyo colonization ndalo mani uso ji
ai to bang ko sin wakara independence independence moro man wadawach no maber bende onge because leaders mekwa man no bet chakra ker Kenyatta ker Moi gisebet ka gin pod gimiluongo ni neocolonization gin kod giwinjo mna gima jo superpowers owacho iwinjo koro en problem mok en ma Kenya te en problem mong'iyo Afrika te omiyo kata king'iyo sani ing'iyo kata mna gine pinje kaka Burkina Faso yori neno ka piny ka iluongo ni Guinea Benin no kanyo be ntiere obila dwaro mondo kaw loch gi teko iwinjo koro Afrika wasebet gi shida wasebet kochawa ai kendo neno ka sani jomoketi gasedgi bende medo chilo kuomwa kaka jo Afrika gimiyowa wich kuot ma bende an okasiro ni mondo nikel odhi mondo wuo gi Trump mar jomodak Amerika to gidak maonge otese makare in kidak Amerika nyaka ing'e ni idhi kucha kibidhi isomo or idhi nitie jo Kenya mang'eny modak Amerika to gin gotese makare kata Kenya ka ok wanyal wacho ni wan warwakore ka ji ni donja Kenya tidak adaka maonge otas makare piny ka piny nitie gimiluongo ni sovereignty ma kibiro wendo dala kibiro wendi kari dala ng'ato nyaka ibed ni imiyo luoro ok inyal neno arwaki dalana arwaki oda in wendo oda tichako sero nyaka nyithinda ichako timo gik manjore meno ok anyal yie koro jo Kenya nyaka bed ni kudhi kucha pinya yoyote nyaka ung'e ni kanyo ok en piny maru kidhi kucha tibolori gima noteri kucha no eming'iyo kani idhi dwaro tich tidhi titiya kibolori mos tioro pesa dala bang'e kisetieko tiduogo dala koro gik makelo unwa wich kuot ok wadwa nwach wan nitie some of us mawuotho mawuotho kwadhi Amerika wadhi mna for tourism to koro ka jomatin nyalo ketho nwa koro wach ni koro omiwa travel ban nwa chike maricho mag jomatino tiende ni koro joma dwa dhi kata Amerika kata pinje maoko iyo mag bayo ok joma dhi dwaro mag bayo koro inyalo keth nwa jo Kenya nitie matindo mokelo chindego to nyaka ing'e Sharon chon ndalo ma kane before gine higa kane ochopo 2000 nyaka independence 2000 passport ma Kenya nene passport man gi luor nene wadhi England gi pinje mag Europe ka onge visa an nene aparo 1998 nene awuok Manila tadhi Germany gi passport na en passport ma Kenya idonjo onge visa to because of weche mag mibadhi ndalo ma Moi manene weche mag mibadhi manochakre ndalo mag Moi onwa koro 1999 piny ma Germany gi pinje mag Europe gi UK gi impose visa nwach ndalo ni mibadhi ne ng'eny inwa ka jomoa Congo biro kwalo passport ma Kenya to gidhi go loka koro Kenya osebet piny man gi nyadhi piny man gi luor lakini koro joma ketho nwa nying gin jomino ka kobedo listed gi nwa ka ng'ato riembo komer in riembo kimer nang'o idwa tho men to midwaro gine moko nitie ma madho njaga gin gik mok ber mor gik moko nyal defend kata ka koro duokgi mondo gibet god iluongo gibet gi chwat omigi chwat mondo gen gik ma kamago ok ber makore neno ne ka gisebedo deported ka usegolgi e piny Amerika gin bende donjonegi e doho ma pacho ka mar mondo mi kawnegi kata maknegi bura nyaka maknegi bura because iseketho nying iluongo kokelgi ka tiende nonego bed ni iterogi doho makucha koro kokelgi ka onego bed ni files go okelgi gi files go mondo donjnegi ka mondo gitiek gine otergi e jela mondo gitiek gine kan gin makosa ang'en makosa moko tin mag mer riembo kimer mego makosa ma fine ema koro apa ni nyalo miyogi erokamano ahinya tapani nyakoro mga jwang' no ken mana piny Kenya kende ema bende iwacho ni jowa biro bedo deported kaluwore koda nyiso timbe maricho man ma bende osebedo ka ketho godo pinje mago mag Amerika pinje mopogore opogore en mani pacho ka to koro gin jo Kenya 12 kuomgi noyud ka ketho chike achne gin te nikech adek bende wacho na onge koda oboke mopuodhi mar bedo e piny mano mar Amerika to bende kwaloso kotende
kotenore kod tudruok mar piny Amerika gi piny Kenya, wanyalo loso nyaka machatonga. Mana jumani ema paro ni bende jatend piny Amerika Donald Trump nopuoyo piny Kenya ni tudruok mar osebedo maber kodgi e kinde ma bende koro ne gichuo kok gi ogirimiti koda jatend piny Kenya e weche mopogore opogore, ahinya weche mano mar thieth. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nolosa ng'eni ne nitiere koda romo manokelo kanyakla governors 47, romo mar 12 mana gitimo e kar jot mano mar State House. Akini recho dimedi ahinya nyako tende kod data mano mar thieth e pacho kama bende jatend piny Kenya choni kik ibed gi kihondko. Piny America won't take advantage mano mar piny Kenya. Mano kaluwore koda ogirimiti ma Kenya nyochuoyo gi piny mano mar Amerika. Rito samoro mnyalo medo kapok wadhi e sigana machielo. Erokamano ahinya Sharon. Kaka owadwa Juma Noso wacho. Owacho kanyo ni iyudo ka samano jatend piny Kenya sign gini, iyudo ka jo Kenya mang'eny nokong'eyo wachni. Na ok notim public participation, onge kama jo piny noyiere ni mondo tim kamano. To ningech koro nosotimore, nosomiyowa surety ni onge datawa mabiro bedo shared oko. To mane gima lich ne japiny, to mane gima lich ne ja Kenya e kinda kod in bende. Mane gima litno ni samoro datawa ma jo Amerika dwarogi, samoro ginyalo share gi. Ginyalo tiyo kod gima rach kata ginyalo tiyo kod gima ber. To jatend piny Kenya nomiyowa surety ni data gi gibiro bedo safe kendo gibiro bedo protected. An gima pod anyalo kwayo jatend piny mar Kenya ni kaka no gisamiyo jo Kenya surety, anyalo mana gombo ni jo Kenya manosomiya surety gi make sure ni giketo rules and regulations ne jo Amerika ka mondo data wa kik bed ni iketo gi oko ayanga kata kik bed ni itiyo kod gi marach. Ningech mane gombo wa to onge ngata ni gimor ka gire oritne maber. Koro wan be wagomba ni kaka no osebedo signed. Ing'eni gima no osebedo signed koro mondo chak gole bro bedo matek. Ta surety mano somi jo Kenya cha mano be gima ombo wagombo ni at least gige wagi kik bed exposed kata kik ti kod gi marach. To kotimore kamano to wan be mwabet gi teko kaka jo Kenya. Erokamano ahinya. Nyakon go jongi wach machielo mabende nyakwa lose kotende kod chal mar piny Kenya duogo mago bila ma pacho ka mabende nodhi nyayo kwe e piny no mano mar Haiti. Chieng' tich ariyo mano mar juma ne obila 230 noduogo kowuok e piny Haiti. Padne gikaw thuolo mano mar jumbe 18. Wacho ni higa 1.5 ka gisebedo ka ginyayo kwe e piny no mano mar Haiti. To gima mako dhok en ni obila 217 chieng' tich onogono mano mar jumane obila 217 nowuok e pacho ka kadhi e piny Haiti. To ndege manotero gi cha emano duogo gi obila mamoko 230 kuomgi ma bende koro noduogo e pacho ka Nyakorom Gajwang' ka bende ginyiso mor margi mar duogo e pacho ka bang' thuolo mar dweche 18 ka ginyayo kwe e piny no mano mar Haiti. Gima mako dhok bende en kaluwore koda obila 3 ma bende nolalo ngimagi. Jowetegi noduogo gi mor, familia margi norwako gi, to familia 3 to bende koro ang'eni nitiere koda kuyo makoni kod kocha. Aparo ni matinde walusane kotende kod obila 230 manoduogo kowuok e piny Haiti nonjo kogai mar obila odiochieng' manyoro Douglas Kanja. Nowacho ni mana oduogo gi ma hikgi gin 50 gi wiye ibiro bed ka ihidho ngas imedo gi ranks kaluwore koda lemo ma bende gimako. Kamano. Wang'eyo kaka tij obila en tiyo ne piny kendo sama negikawo oath negikawo ni gibiro rito piny. To kane otergi oko, nokotergi assignment manomigi ne nitie gi duration manonego bed ni kawo. Kendo wang'eyo maber ni sama ne gidhi nekech nying maber ma Kenya osebedo goro e rito kwe ei piny to gi pinje mamoko. Wang'eyo kaka jarita kwe magwa osedhi e pinje mantie gi tulo machalo kaka Namibia, gisedhi e pinje maoko kendo gisetiyo tich maber. Emomiyo piny ne nigi interest momiyo ne wadhi Haiti mondo warit kwe, wakel kwe kata rito kwe, kelo kwe kama ne kwe onge. Kendo obila go osetiyo tich maber ma kata nyoro kanyo gidonjo waneno ni koro pincha koro nyalo rang, nyithindo nyalo dok e skul kendo nyalo timo kata penj, ohala nyalo dhi mbele. Mae momiyo kane stam mar service mag jogi bende onego bed ni gibiro before sani ginenyogi extend matin. Kendo another group bende chak dhi matieni tich pok orumo to service mag sechiwo nenore ratiro ni at least Haiti kata osebedo unstable to nyalo pick nikech tich maber ma jo obila mago tiyo.
to en lit ne jogo mane obila dek mane anyuola gi ok orwako nikech nyogi wito ngimagi. To ka jalweny ka dhi e lweny training school ma gidhieno nitie wer moro minyiso giga ni katho e lweny tinyis mamawa ni an ema nabere mogik. Matin ji adek mana nindo ka kare gin ema ne gibere mogik, to koro awe marach ni nyogi nindo to gikelo luor kendo pride ne pinywa ni gitiyo tich maber. Kata posthumously ginyalo bedo honored, kendo sirikal onego par familia gi mana kaka paro familia mamoko gi. Tadira makende jatend migawo mochung' weche mago mag arita kwe Kipchumba Murkomen bende norwako gi yo makare. Waneno kanyo odiochieng' manyoro en nyasi ma bende notim e Embakasi Police College e campus, kama bende norwake gi nyasi mano mar breakfast mamoro ma bende nagi madho kanyo. Bende ogai mar obila Douglas Kanja nolieko kanyo ni odiochieng' makiny bende obila makamagi biro bedo kwaneno gi e paw tuke mano manyayo kinde ma piny Kenya waingo higni 64 chakre ne wayud loch kowuok e lwet wagunda. Kiani dani ni nene yo machal nade duogo mar obila 230 kowuok Haiti kabiro e pacho ka gidok. Wacho ni wachak watero lot machielo 217. Duogo mar obila apani en wach maber. To ok understand gimomiyo kendo nwach kanyo Donald Trump odonjo e telo. Ne chal ka agreement man notim earlier on, man notim gi Biden gi sirkand Ruto. Ne chal ma winjruok ni ne onge, to tiende ni kara kanyo gitero moko chal ma ntiere kendo winjruok moro manyien momiyo jogi itero. Nwach ing'e ni sirkal ma Amerika ema chulo sana pesa ma mobila gitiyogo kucha, kod of course kod UN. Koro to mokwongo ne kanene polise gi odhi kocha ne nitiere jo mang'eny ma bende ne kohero wach ni jo obila ma Kenya dhi kucha, to wan gi shida mang'eny Kenya ka monego bed obila gitiyo. Gini kata banditry areas pod wan onge kwe, wach ni wan gi kwe kabisa mochuno mondo wagol obila madhi rito Haiti kocha. To bende no ka Haiti kocha sirkande mang'eny ok dwa dhi kucha, koro Kenya kende ni mowuok ni gitero obila kocha. Koro anene ok en gima rach, niwach bende kwachung' jo Haiti mego bende mna ji kaka wan to gin jo atinge ka wan. Koro ka Kenya gineno gin gi chuny ma gidwa konyo go jo Haiti aneno onge rach, lakini nyak wang'e ni wabende sani kaka ineno kaka Donald Trump ng'iyo mna America first, wabende nyak wang'iyo mna Kenya first. Kik wabed ni wan wang'iyo weche mawoko to Kenya bende wan gi shida mang'eny. To bende kata gino kata kikelo kata king'iyo kata na gine piny ma East Africa, inwang' ka East Africa ka wan mwachung' wamako matek, wan mwachulo pesa madhi East African Community. To inwang' ka East African Community ka inwang' ka pinje kaka Tanzania gi Uganda ok gionge ratich oganda. Inwang' ka Suluhu kanyo otimo election mana Samia versus Suluhu, okwala kura ayo nego ji mang'eny. Onego bed ni wan ka jo Kenya wachung' ma ayo to bende nitie jo Kenya manyoro tho mang'eny Tanzania ma bende ringre gi pok okel ka. Koro sirkal ma Kenya sana foreign policy Mudavadi onego bed ni ichung' matek. Amerika in kacha ondiki tich gi japiny ma Kenya mondo mokwongo ing'iyo gimiluongo ni interest mar Kenya. Foreign policy marwa nyaka bed ni wuok e national policy marwa. Makiwinjo ka ja Kenya moro mak kata ja Tanzania moro kunyo jo Kenya, meno should be your first watimo mokwongo. To inwang' ka seche moko jok mondike sirkal gi inwang' ka sometime inwang' ka ging'iyo mno osiepe, gidwa ni gibed go osiepe maoko sana nyoro inwang' ka sirkal ma gire Queen ma Denmark nyoro biro ka, inwang' ka seche moko EU bende gisebed ka inwang' ka jo Kenya dwaro visa, jo East Africa dwaro visa, inwang' kipango lain kidwaro visa. Seche moko ka jo Kenya kodhi kata loka kata airport, inwang' ka jo Afrika inwang' ka ok wabed treated yo maber, to gin ka gibiro ka to wayaw nigi red carpet. Koro nego wabed gi reciprocity, wamire luor, wamiyo jo wanyadhi, ki mistreat ja Kenya to onge winjruok, mino onego bed mokwongo. Koro
seche mawatimo kamano onego bed ni seche mawatimo kamano lakini wamiyo jo Kenya bed gi nyadhi mondo passport wa onego bed passport ma ng'ato ok nyal bed ni yanyowa kido manyo neno kakoro Donald Trump yanyo Somalia ok wadwa nyingwa inja oko wan kata bed ni wadhier kata bed ni waonge pesa mang'eny to wan gi nying wan gi pinywa iwinjoga onego bed ni wan gi imiwa luor kamano mana kamano to bende ong'e ni piny Kenya bende kinde mosekalo bende ong'ewa ne wan e piny ma bende osebedo ka konyo nyayo kwe nikech piny Kenya kopogore kama gi Haiti obila magwa bende oseter e pinje mago mopogore opogore ma bende osebedo ka kedo bed ni gikedo mano mar nyayo kwe piny gi kanyo kata mago mag maundu ma bende osebedo ka goyo tach to parni e kinde ma bende koro obila nyaka rongo jom 217 ma bende koro nodhi e piny Haiti okang' kendo machielo me wacho ni en okang' ma mokwongo kendo banka koro nikech ng'eny mission cha ne ntiere boy MSS mano multinational security support mission nyaka sani wang'e ni sani koro itaye gi UN Security Council mano mar neno ni piny Haiti jonjore ma bende osebedo ka goyo tach e gwenge makono bende othier to dicho manyoro kana jotend arita bende loso nyaka rom gajwang' ne giwacho ni obila ma pacho ka notema ahinya kar nyalo margi mano mar neno ni kwe oduogo piny Haiti nonjo kanyo ka giwacho ni piny Haiti bende notimo nyaka penj ji notimo nyaka penj madongo e pinyno kaluwore koda kony mar obila mano ma pacho ka kendo reche nitiere mnyalo medo kotende kod obila magwa mathuondi makoro duoge pacho ka kowuok e piny Haiti. Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni obila manodhi Haiti mago shujaa ma Kenya ka. To bende mondo wan abro pogra gi Juma nikech ok ane ka ni tiya kodwa marach kaka jo Kenya. But iyudo ka gi believe ir jo Kenya and confident ma jo Kenya ni godo emomiyo bende wanyalo wuok igolo gidhi e pinje moko mondo girita arita mar kwe. Koro an amor ahinya gi jo Kenya manodhi Haiti moduogo. Nikech namba manodhi Haiti na duong'. But ka dek notho nikech iwacho ni kiwuok nudhi wuoth jomoko nyalo chopo jomoko bende ok nyal chopo kaka sigan jo Israel. Koro mano bende wanogone Nyasaye erokamano ne jogo manoduogo mago shujaa ma Kenya ka kendo mago shujaa mekwa kendo ana I believe ir jo Kenya kaka wan nikech jo Kenya sobet nigi tekre kata sama gidhi Haiti kamano ing'e ni koro sani koro gimedo wa max wan joma nodong' chien wan wachieme nying-gi nikech iyudo ka koro nyingwa dhi malo nikech kwe makende nobet kacha makata gik machalo kaka piny go kotimore iyudo ka kata ngima japiny bende medore. Koro anagone gi erokamano kendo kata jomodok pod I wish them well mondo ka gidhi kuno giduoge kaka gidhi ji 217 ana kwaya ni Nyasaye otelnegi mondo giduogi nikech mane manyiso ni wan joma roteke kendo wa believe in ourselves koro amor ahinya kod jo Kenya. Erokamano ahinya hakeri matinde hin bende sero dwaro mano mar piny Kenya mar tero obila e piny mano mar Haiti kinde ma bende koro wachako oro lot machielo kendo gima timore monego wanyalo ng'iyo gini kiwango mang'eny. Kiwango machielo en exportation of labor. Waoro jowa mabeyo mondo gi oti oko mana kaka sectors mamoko ma sama obila gi bende watero kucho pesa duogo Kenya ka matiende ni sirikal bende yudo pesa madonjo piny bende dongore nikech kan ni winjo ka inyisogi ni pesa ma giyudo gitingo maber chudo michulogi ka gidhi kucho opogore gi mwachulogi ka wan ka as much as exchequer pod golo pesa gi salary to nitie mabalang' ma giyudo nikech tich ma gidhi tiyo oko apart from miyo wanying maber pesa madonjo ba itero gino bende nitie to onego wakete kiwango ma ok ni wa export labor makoro wan wadong' nono makoro borders joma nyalo rito waka onge jonjore bende ni mana ni neno report mar gangs mantie Kenya ka sani wan bende wadwaro arita to police ma wan go be pok oromo kata e UN standard wan be pod wadwaro moko to inyang'iyo ni training mar police be osekawo muda ma polise manyien mondo donje system sani ko kanyo okawgi koro wan bende wan gi nok koro konego bed ni sama in gi nok ti export to jogi dong' ka jonjore bende thage pinyi koro mane gimonego sirikal ng'i dhi ratio magitero to gi dhi ratio madong'
karito jopiny. Erokamano ahinya. To par ni kinde ma mago timore Nyakorom Gajwang' mos ahinya odhi ne anyuola mago obila adek, mano obila mong'ere kaka Benedict Kabiru, naneno kanyo obila mong'ere kaka Samuel Tompui kanyakla kod Mtuku Nzuve, ma bende duto te nolalo ngimagi mane piny mano mar Ahiti. Koko ma Nyakorom Gajwang' dakika odong' 2 kapok oromo saa 2 mar okinyi. Wakane yo matin Nyakorom Gajwang', kwano duogo okang' machielo nitiere weche mamoko ma bende wabro bedo kwatwake kotende kod penj mano mar KJSEA duoko mare ma bende ibro bed ka igeno odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, bende wanona neno odiochieng' manyoro piny mangima nohingo odiochieng' ratiro mano mar oganda, Human Rights Day. To piny Kenya ka bende wasebedo kata mana kwang'iyo ratich oganda e yo makara ahinya kwang'iyo ripode mopogore opogore ma bende riwruoge makedo ne oganda osebedo ka golo. Odiochieng' manyoro IMLU nogolo report ni ji 97 nonegi kotenre kod extrajudicial killing. To thothgi iwacho kanyo ni nochwadi gi magina ka ng'igi e kinde ma bende ne giringo. Kopogore gi mano bende jo-Kenya mamoko ma bende duonde kaka KNCHR nogolo ripodgi e kinde mamoko. Ote magi ioro lai mago ote machiwo kare deka 6:00 mbui mago oganda bende yudowa achiel kachiel. Ka yo matin aduogo gi ote magi gi twak kapok wadhi e twak mamoko. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 638 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Bende ining'eyo kaka anaheri gi chunya te? To kawuono ni, moloyo kaka nawinjo wachera, bedo janyuola winjo ka miya mor mang'eny. Gima ng'eyo en achiel kende ka iwaya, ni pari ema ni kare. Onge gimoro amora marach motimo. Onge richo ma en otimo kae. Pari, inang'o mitimo kae? Anatimo ang'o ka? Ine monego anapenji penjono. Enang'o mitimo ka? En onge thuolo moro amora e odni? To kuom jodala ni onge ng'ata madwari. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni kendo dakika oskadha 4 tok saa 2 mano mar okinyi. Wadongi matini dakika 30 mano mar chwalo twak mabende wantiere godo chal mar piny Kenya. Weche mopogore mabende osebedo katimore e gwenge magwa. Apar nyakorongo juanga e kinde mabende kor wadhi nyime gi chal mar piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 11 dwe mar 12. Ne jopuonjre 1.1 mabende notimo penj mano mar grade 9 KJSEA. Duoko igeno odiochieng' ma kawuono. To parni migawo mochung'ne weche mag somo bende noyango kanyo ni kapok ichamo Christmas, chieng' tarik 25 kapok oromo nyakorongo juang, ibro bedo king'eyo kata mana nyathini bro bedo ka ng'eyo ni en skul mane mano mar senior mabende ibro bed ka iluonge. Odiochieng' ma kawuono ka duoko ma kamago igeno wuokge, itwa ntiere oko, wang'wa bende ntiere oko. Ka giwuok to bro bedo kwa nyisi. Aparo malosa na KJSEA ni nikech ang'e ni antiere gi jolony e weche mopogore. Ok gilony e weche mag somo to kata kamano ginyalo bedo ne gin jonyuol, bende gintiere ga nyithindo KJSEA, gintiere koda wede, gin bende gin jo Kenya, ging'e kaka penj ng'ikruok mopogore osebedo ka nitiere e pacho ka. Aparo ni matinde achaka nina kodi kotende kod penj mano mar KJSEA ywak bende nitiere kaluwore koda jopuonj ma bende biro bedo ka puonjo jopuonjrege e senior school grade 10. Pero kamano weche mag somo ana japuonj, actually am a school director. Koro weche somo bende ang'e matin kendo afollow kabisa. Ma en lai manyien to kendo wasefollowe, waseluwe kendo wasenene. Gima timore ni jonyuol ne ok onyis weche moko maber kata jopiny. Ne owach mokwongo ni kategori mag schools wabiro golo: national schools, county schools, district schools, mago koro ok bibet kendo bedo phased out ni nyithindogi ka gisetimo penj mar grade 9 ka gidonjo senior school to gibiro luwo pathways kaluwore gi ability gi. To sani ka result dhi wuok kendo waseneno kaka gise categorize national school ka olok mana nying gi. Ong'eche mane bungu gin mana maka bungu pod odong' mana macha. Masani rush number 1 ma janyuol dwaro nyathina dhi Alliance, nyathina dhi Mangu, nikech gibedo categorize ni first national schools kaeto nitie promoted national schools. Dono ka category cha pod mana tie. Koro janyuol kata kaka an janyuol adwa nyathino dhi kanye, Mangu, dhi Alliance, odhi the first national schools ma wang'eka. Kotamore mano to dhi promoted national schools ma Nyanza thuru ang'eyo ni sani wan gi national schools. Wan gi Nia Girls, Kisumu Girls, Nyakatiza National School, Kanga School, mago ayo future wakocha. Koro kotamore ni nyathi ok nyadhi Alliance, ok nyadhi Maseno, kano dhi the second tier national school. Kia mano wan gi the third tier, ma en senior county schools. Kendo wach nyathi ma o exceed expectation 90% ema dhi the first tier. Jo 80% dhi the second tier. Kako dhi kamano to gima ber ni en 100% precision. Nyithindo mantie below expectation be podo make kendo ndik niya district school. To district school to be categorized ni nitie boarding,
to gi day. King'iyo category no, the last tier en sub-county, day sub-county schools. So janyuol ka inoko kanyo, nyaka ing'e ni ang'o miyo janyuol dwaro nyathino dhi national school to kik dhi sub-county school. But nitie pathways moko mantie national school to onge sub-county schools. Research wuok kawuono to manage the next place ma wadwa rush kama nyathi dhi bedo placed. Tang'ni place ma Nyakorongo Jwang bende timo, iwacho ni okenge ang'wen, 4 bands. Mano exceeding expectation, wantiere kanyo koda meeting expectation, approaching expectation, gi below expectation. Parni chon cha kan watime nwang'eni nyithindo natimo penj mano mar KCP ma bende norumo. KCP ng'eni max makamago ni nono ewi max 500. Ma to koro keti mane bands kanyo bende onge koda siro. Nyocho ni nyadhi moro manwa rito winjo ni to school mane moyudo number 1 akene koso dani nene machal nade ng'eni line mano mar CBE be koro gwenyre e kinde bende parni ma lot mokwongo. Iwacho ni they are the pioneer class ma bende koro timo penj mano mar junior ka koro dhi senior. Gimomiyo nene sirkal obiro gi wach mar CBC ma koro iluongo ni CBE nene wadwa we gi gimiluongo ni exam. Exam mandalo machon cha nene ka ji dhi timo penj inwang' ka kibachi go nyithindo, inwang' ka nitie joma kwalo penj, inwang' ka ilaro, nitie joma kwalo penj, nitie joma laro skunde mabeyo. Nitie skunde manoket national school minjo ka matinde wuoye cha. Koro jo laro skunde mabeyo. Ai to jomodhi skunde matindo neno ka ok gidhi e skul. Koro ai to nitie gima nene gine sani gini education system ma wan go sani ma be wasebet go cha. En system manino kelnwa gi ja koloni. 300 year old system. Iwinjo ga matiende nene omiwa system ma en waloso mna joma tiyo i factory ma wazunge. Ma education for a long time ne ko bedo reviewed. Ma nyakino kanyo 7623 cha ndal manejitumo O levels ai bangyo 844 ma wadmotumo 844 ai saninjwa gi local CBE. Koro review mar education osebed kawacho ni mondo nyithindo bed gi gimiluongo 21st century skills. Kik nyathi ko high school ti ananwango A. Tiwacho ni no ok onego bed ni kende e gima nyathi wuok e skul. Wacho ni ka nyathi wuok e skul, wadwa nyathi mondo duog ka en gi skills, en nyathi man gi luor mokwongo, character. Ma ka ndike tich to konyal kwalo gine kambi mandike no. Winjo ga? Obed gi skills, obed gi skills ma onyalo relate gi jomoko, ma onyalo tiyo gi jomo mopogre kode. Winjo ga? Koro system ni lose mondo nyathi mondo bed gi competency. Nwachini kan chon cha nene ka ia school kisetimo O level kata itumo university kiwuok to nitie joma opango mna line dwa ndiki tich. Ndalo ne nitie wer mani wernwa ni so many vijana mfanye sana bidii, mwisho wa kusoma utapata kazi mzuri sana. Koro choncha ni wadhi school ni wabon wangu tich maber to tinde tich no onge. Koro tiene ni somo masani wajo mondo wapuonj nyithindo bed gi skills mag entrepreneurship. Mondo ng'e ni kiwuok e school ok be chuno mondo iwang' tich to in wuon inyalo chako tiji, kata tiji moro mar plumbing, kata tich mar uso, kata mana lewni. Mondo nyithindo obed gi skills gi, mondo ok ni ka gisetieko school koro nyathi go lam to ina tije ma lam ng'en onge, tije tinde onge. Koro skills gi mondo koro CBC ni that is what was intended, lakini sani osebedo watered down. Ma ka sani kendo gikelo exam ni iduoke aduoka mos. Injoga ma gini kaka an gi luor mon gibro ketho intention mane wan go ma CBC. To akwayo sana ni kata ka gine to giketh intention mane wan go. Nwach sani nyathi ok nyal bed ni ibet go ot nwach ok onwang'o ai kina more ni 100% transition. Nwach chon cha neno ka nyithindo mang'eny ok dhi university, ok dhi the next level
because girem koro ibed gi nyathi ka ayino ka nyithindo mabende mane rem wach no remgo ino ko dhi kata ke nyathi mariek ochako kata mahonde moro ino ko aneno nyal timo maber ma seche moko nyathi mawuok university mochonong echa dugo tiyo na nyathi mano rem cha koro odwan mondo nyithindo te opuonj maber kik wabed ni wapogo nyithindo ni moko mege orem to mege okalo Inyuga. Koro mege gik manwa intend maana aneno ni at least this is the first maybe gine mokwongo kang mokwongo wadwa obede learning lesson mondo wanen to after that kantie gimoro minyalo lok to wanyalo loke mbele kanyo en kaka nene ero kama na inya ngini recho weche mag somo to chiegni gi dho chunyi in weche mag somo gine ne yo machal nada inya kinde ma jopuonjre 1.1 geno duoko mar gedo chima kawuono mar KJSEA. Ero kama na inya Lydia kaka jalonye weche mag somo an system mar curriculum machielo ni kano donjo na winjo ka chunya mora ahinya mondo nyithindwa bende manok nyal timo maber at least ginyalo yudo gimoro ma gitimo nikech en talent base majorly. Koro an mano nomoro chunya kabisa. Kendo sasa ma gima nyien chakre nyako bed gi tungni koni gi kocha. To nikech sani mane pioneer. The grade 9 masani di e senior secondary mane pioneer. Koro ana kwa mana jonyuol. Nikech onge ngama understand curriculum ni maber. Obed jopuonj nikech ikruok na onge moromo. Koro yudo ka onge ngama understand curriculum maber. Jonyuol ok understand, nyithindo ok understand, jopuonj bende ok understand. To gimoro amora machakre nyaka bed gi tungni ainago. Koro akwa mana jo Kenya mondo wabed gi horuok. Mondo wang'e ane niya first cohort ni dwa timore nade mondo koro kwabno neno gima biro bang'e. Koro masani ni aneno ko odhi ting'o gik mang'eny e iye. Takwayo jonyuol mondo ochung' gi nyithindo gi kanyakla ka gikalo another level makoro gidhi godo e senior schools. Ang'eni en challenging ne jonyuol mang'eny, jo Kenya mang'eny, jopuonj bende. Nikech gin be pok gi understand gini kaka onego bed ni gi understand. Koro ago mana erokamano takwayo jonyuol ni sama koro duoko dhi duogoni gi make sure ni giikore mar wuotho gi nyithindo gi kanyakla. Jopuonj kaachiel kod jonyuol, kaachiel kod sirikal bende ma Kenya. Nikech onge ngama understand gini e yo maler. Koro anakwa mana ni giikre mondo giwuoth gi nyithindo gi kanyakla ka gitimo transition margi to another level. But gimoro amora machakore nyaka bed gi tungni aina gi. Koro wan kaka dhano ma kawaida nyaka magi nyaka wa expect. Nikech kata ka nichako 8444 magi bende notimre. But sani magi bende nyaka timre. Tang'eyo ni tok ma gigi dhi wuok mabeyo kendo ji dhi bet gi lony e wach CBC. Makoro wacho ni wabedo gi horuok ahinya nyane migawo mochung' weche mag somo e Kabisa. Mana kama nyako ronga jwa ngene wach mana kinyalo medo. The system in Rwanda ne gisetime. To gima timore Kenya ka we talk about radical changes. If we talk of really radical wadwa loko gini nyithindo ma below expectation go. Onego sani ka gi transit to senior schools. Onego tergi skunde man gi facilities. In other words, awacho niya onego tergi at the first tier schools. Nikech gine ma gin gi below expectation. Koro watergi skunde man gi all the facilities. Skunde madongo ka. To nyithindo mo exceed expectation gi. These are children manyalo stand on their own. Tergi uru at the last tier schools. If we are talking of radical change. Mondo wame nyithindo fair playing ground. If you king'iyo giwome nyithindo gi are below expectations. To negi chaka grade 1, you go through the system, you think more exceed the expectation. Where is the problem? Angomo miyogini gibilo. To kende loka the majority of these candidates, 1.1, I'm telling you, around 50% are in the last category. Either they are below expectation or they are meeting expectation. Joma exit kadibet matin. Lydia kama dokanyo ingeni weche mag somo nitiere gi weche mamit eigi. Awinjo gima Devo wacho but anoka okayie kod Dev. Ningeche nyithindo be mano exceed expectation gi. Gi need motivation. Koro anakwaya kwa ni sirikal o make sure ni facilities midhi tigo ge e senior school gite from district schools to national schools gibede level achiel mondo nyithindo te oyud facility maber. Koro gi make sure ni gi adjust gik mancha nitiere ka obed adjust kumora mora madhi bedo gi senior school senior secondary school.
koro gite gibeda beda gi facility ok ni moko mano exceed expectation ka gin koro ni koro gin gidogo e facility ma piny gin ngech ginyalo stand on their own. They need to be motivated. Koro gite skunde te madhi timo senior schools obed gi facility. Ero kama na inya ntiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom ka aneno ka Dershak aparo ni luongore kamano ntiere moko kuom ote mathoth maneno ka biro ka samoro rechi biro bedo kinyisa botent ne nango ma osebedo ka tedore kata kamano ne kornga juang ote herano Ruth Nyathi Ochieng wacho ni Trump ne osepango chon ni odhi deport Africans mantiere America. Piny jomoko kidhiye tidembori. Jo Kenya ong'iyo gi ketho chike ma pacho ka to onge hatua mikaonegi. Piny ka piny nigi chikegi. Imedo kanyo ni nitiere pinje ma kata yanyo ng'ato en kosa maduong' minyalo miyi kum mager. Wach riembo ka ng'ato mer osemiyo Kenya owito ngima mathoth. Aparo ni rito chike hapaya omiyo piny Amerika ok yot wito ngima e ndara. Moyudi gi kosa to riemba oduog ka kendo gichom jalater. Iwacho ni luotu akintiere Umoja Inako e kaunti ma Nairobi. Jano mando machielo iwacho ni otek manade ka koro Trump riembore gi dhano. E pinye timiedo ni to joma bende timo timbe manonogo giwe ni kuondego gin kaka kuondewagi minyalo timo timbe marichogo. Kara wan bende wagol kokwa e piny Kenya. Magin moko kuom ote ma bende ioro. Apa nyakoro ngajua wanyalo bedo ni wantiere gi matin e dakika 10 mar mondo mwatiek twak marwa. Ang'eni kwatieko twak marwa bende ang'eni Dan Recho kanyakla kod matin. Nitiere weche mopogore ma bende osebdo ka timore e pacho kaka kuneno biro bedo kinyiso wa odiochieng' makiny piny Kenya nyakoro ngajua wahingo higni 62. Nyaka noyud loch kowuok e lwet wagunda. Mano iwacho ni higni 62, 62 years. Chakre noyud independence. Kiny en Jamhuri de Bura Nairobi ka nyasi ma kamago ibro bed ka ibago e paw tuke mano manyayo. To bende kopogore gi mano bende wantiere kod ng'ur makoni kod kocha. Ma oganda ma pacho kos bedo ka chwalo kotendre kod uso mago mag kembe mago mag sirikal. Nyaka sani hin ja Kenya nyakoro Mgajuang tintiere kod aparo mabende bende ichwalo. Chwal pachi kotendre kod dwaro mano mar piny owacho mar uso kwan atamalo 15 mar kambi mar tudruok mano mar Safaricom ma bende ibro bed ka iuso ne Vodacom. Iwacho ni share achiel ibro bed ka iuso nengo mar selling 34 wach ma John Mbade osebedo ka siro e okang' mamalo. Aparo ni mani mwalose gi wacho ni mogik Dan kachako kodi. Mokwongo adwa kawo thuolo mondo awish ni jo Kenya duto, joneno duto Jamhuri de Kiny. Kama intie mondo ing'e ni Kenya sani osechopo higni 62 to mondo ing'e ni ng'ato mosedak 62 ok en ng'ama tin. Ok onego bed ni sani pod wan gi chandruok, wan gi mibadhi kaka wan go mang'eny. Onego bed ni pod wan gi nderni maonge lam. Iwinjoga? Wan gi shida mang'eny, onego bed ni gigi ni wasekawo twang'. To sani gima ketho pinywa ka en weche mag mibadhi. Kenya nigi mwandu mang'eny. Mwandu gi kata kwa tiyogo maber. Ok ochuno ni mondo jo Kenya ka ni dhi dak kata Amerika kata pinje maokogo. Kwa tiyo gi mwandu ma Nyasaye omiyo maber, wanyalo keto mwandu Kenya, wanyalo loso tije ma jo wanyalo nwang' matiyo. To ka medo kamano, inwang' ka for example, en kambi mar Safaricom. Mar Safaricom en dhiang' achiel makelonwa chak, manyiedho ma chak ma pesa biro ni sirikal. Koro seche ma Mheshimiwa Mbadi dwaro use chak, ok inyal use pesa matin mokalo ni bilion 400,000. Wach king'iyo percentage miwacho no, ka bed ni iuse maber, onego bed ni iuse around 400 billion. To kiuse 200 billion, anano meno use igine enego mayot. Ma meno jo Kenya monego bed ni nyiewo. To ka Vodacom ema dhi nyiewo, to at least ous Vodacom at least 400 billion. Mondo wabed gi pesa maber, ma at least wanyalo invest kuonde moko. Ma an wach ma uso Safaricom e nengo moyweyono apingo, Mbadi oparane machielo. To koro pachi bende dhi gol nikech aneno ka paro bende choko nyaka rom kanyo aparo dwe mokwongo tarik iwacho ni early January. Abro golo pacha. Giwacho ni mogik Dan. Koro mogik en ni akwayo jonenowa wabeda gi kwe, ang'e ni wan gi weche mang'eny
to sani bende ang'e ni wachomo Christmas. Kambi mang'eny apani loro, nitie joma mang'eny mabro wuotho. Koro akwe mondo joma wuotho kadhi dala, wawuoth, wang'e nitie gine accident mang'eny matimre yo. Koro wabed kwadimbore, aeto bende kik wabed ni wamadho kong'o mang'eny ahinya. Iwinjo ga, Christmas ka seche ma wadhi celebrate, wang'e ni January kochopo, bende nitie school fees mong'iewa. Koro kik, ka in gi pesa moro midwa celebrate go Christmas ni, kuong ichul school fees ma January. Ai modong cha, ema mondo itim nade? Erokamano ahinya, mondo mar mondo mi itim godo nyasi. Recho bo dakika achiel bende wachni mogik watieko. Erokamano ahinya Sharon. An adwa wish jo Kenya duto happy Jamhuri Day kendo Merry Christmas and Happy New Year too. Abro mana siro wach ma owadwa Juma owacho ni kadwa wuo matin e wach Safaricom. Mane winyo ma wan go motegno e lwetwa kaka jo Kenya kendo bendo so serve ji mang'eny kendo en gima ji mang'eny rito. Kopo ni nitie kaka nidwa use kamano, wan wakwani mondo use e nini mamalo, e kiwango moro mamalo manyalo konyo jo Kenya. To ka nitie gima chielo mano onego bed ni use mopogore gi mano, ta wacho mana ni gima chielo ne mobedi to Safaricom to podo obeda ni wane mwa one. Mar ariyo adwa wacho ni kaka sani wachimo Christmas bende akwa mana ji nikech kaluwore gi chenro mano otimore Amerika, jok mana maduogo Kenya ka yudo ka ng'eny gi bena ni mana gi weche mag kong'o ka giriembo ka gimer. Koro akwa jo Kenya duto nikech onge pogruok ahinya nikech magi be mistakes mayudo wakai. Akwa nikech wachimo Christmas mondo wuoth maber e ndara kendo wang'i gik moko maber. To gi nyithindo duto manotimo penj, I wish them all the best and success. To jonyuol bende akwa mondo ikre makare kaka ng'at molony weche mag somo kaluwore gi school fees ma next year. Koro gichak chon mondo gik moko odhi maber. Erokamano ahinya. Matinde kwatieko. Weche Safaricom der chako kuse iuso der orwenjo malo wach jaluo. E weche mag siasa bende nyaka wuo ka wamiyo joturwa direction. Mana kaka jotendwa nitie, an awuoyo particularly ka oro wach osiepna ma mjumbe na Migosi Adumo Wuor. Kik wawe jotelo odhi mbele moingo jopiny magitelo negi. Wadwuothuru to wago machiemo kwa paro ni jothurwa wakanye to wadhi kanye. Katieko jogo ma dhi e pinje maoko, wach maduong' mogik nikech jok migolo iduogo gi bagras law mano yudi go cha iduogo gi to ndege ki ibedo deported kata ndek misige mane next temiso yie tiduoki thuru invest thuru mako guduogi bagras in gi kamilande. Koro jothurwa ma dhi oko invest back home. Invest. Erokamano ahinya. Paro maliw kanyo mutieko goda gunore mwane nyama tinde Recho kanyakla kod Dan kuom bire twak gi Nyikorom Gejwang. Kiny makawuone chal mano mar piny Kenya Nyikorom Gejwang. Dakika osekadho 26 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo. Bende makelo we giko mano mar twak marwa e chal mano mar piny Kenya. Kiny ang'eni thothu ubro bedo koda nyasi, ubro bedo kuywe e ot. Wande pod wantiere kae tich Nyikorom Gejwang mar ng'iyo kaka nyasi mar Jamhuri bro bedo katimore. Gisani kaka yo matinya Nyikorom Gejwang abiro koda chenro mano mar pok opogore mar mondo ming'e kit pok mabiro bedo ka kilo ni pok mabed natimo e sub county Marongo e county mano ma Migori. Nyinga Sharon Ng'auri Masane.